Nyando sub-county county ma Kisumu mane pio daro koro nyalo buonjo bang' jo Samaria moko chiwore mar chwalo nigi thieth manono kod chiemo sani makoro oro kwako piny Kenya. Jochiwre go magin osiepe mawuok e piny mar Amerika wacho ni oganda go ne omako wang'gi bang' neno tipo mapacho kaka gisandore ahinya to nyithindo kod jogo mamine. En kony ma jogweng' makono kata mawuok e alwora ma Kanyagwalo rwako kod mor ka bende gimedo kwayo jogo mani kod nyalo mondo mi omed chung' kodgi motegno. Waneno ka ji obiro kendo waparo ni kare ne ni ji tuo kabisa, manyiso ni ne wadwaro mondo othiedhwa. Wadwaro mondo othiedhwa. Koro wago erokamano kuom thieth ma wayudo. Adwa kawo thuolo ni mondo ago erokamano ne the volunteers kuom kelonwa gima ber karwa kae. Jogo mang'eny dendgi osebedo ka lit, but kawuono at least giyudo konyruok ma free mok gichulo. Akwayo ni kabeto gichak giyud thuolo gichak giduogi. We're here from Midwest Girls on the Go. That's a Facebook group that we created, and now we were able to bring 10 women from the Midwest of the USA here to Kanyagwal Dispensary in order to help this amazing village out with some essential needs. So we were able to fundraise in order to help this village, and we have over 1,000 people that we were able to help today with the medical camp, and 500 families that were able to help with maize flour as well. We found out about Kabonyo village and Kanyagwal is because we came to Kenya, just her and I first, last year at the same time, and within 2 weeks we were able to fundraise for Kabonyo village because of our friend that we met who is going to be touring us around Kenya. So now we're back just a year later, and the village had such an impact on us when we came. Everybody was so welcoming, and we made a lot of friends here that we were excited to introduce other people to when we brought them back to help even more.